goyo kamano kuom luonga e wach machalo kama. Thank you so much. Erokamano ahinya. Nyakoro Mgajwangi e kind thuolo mabiro geno marwa ni Felix Okwany biro bedo ka tudre kodwa en MCA mana Makalda Kanyarwanda kopogre go Okwany Nyakoro Mgajwangi bende Ayaka Steve wantiere gode county man ma Migori. Ayaka en jagoro mano mar Copper Hill Mining Cooperative mantiere Makalda e county mano ma Migori. Steve kinyalo na winjo inyalo mana ka thuolo mar moswa kanyakla kod Nikoro Mgati nyiso ni county ma Migori ochionade machiegni twak. Steve machiegni. Hello. Wawinje yo makare erokamano ahinya kendo machiegni twak. County ma Migori ochionade. Amed sauti matin. Sauti yaketo maxima. Erokamano ahinya. Kata kamano Nyakoro Mgajwangi kwachako twak marwa chaka ne kodi Kefas e kinde mabende koro Steve pod ikombui mare mano mar Zoom mar mondo mi oyudo yo makare nenre ni ok owinjwa e yo makare. Kata kamano kachako kodi Ojuka kaka jakoma mano mar Migori County Miners Association. Wach mar Sovereign Wealth Fund kata mana aguch kungo mano mar Kenya. Ini winje nade? Erokamano Sharon. Mana kaka isewacho nyinga en Kefas Ojuka. Kefas Ojuka e piny mar Migori. Samo wuoyo ni an jakom mar wan ga association ni Migori miluongo ni Migori County Miners Association. Mbele kanyo kane pod nariwo gi an mana kuongo bedo jakom mar MCMC en Artisanal Mining Committee. Nikech ing'eyo ni the Mining Act masani nitie sheria magi gimiyowa mondo watigo kaka jokunyo. Koro wago erokamano mokwongo ne sirikal masani kendo nochakore ka sirikal masani ma rais mamarwa ne deputy ne recognize ni nitie jomoko makunyo mula e yo mapiny. Koro kane recognize jogi nitie koro ne giyie mondo jogi ong'ere kata gibed ni tich ma gitiyo ong'ere. Koro wago erokamano e sirikal masani kochakore gi machon nikech sama wuoye ni gimoro amora mwatimo koluwore gi sheria matiyo. Kadok e wach misewacho tera mana kapok wadonjo kata mana wach aguch kungo mano mar Kenya. Inyalo mana nyiso mana matin kotenre kod Migori County Miners Association. Riwruok ma kamano chak karang'o oting'o jokanyo mage e kind mamoko. Erokamano. Migori County Miners Association en association mar cooperatives mag mining cooperatives ma Migori. Mana kaka kanachako wacho ni sani watiyo kaluwore gi sheria nitie gimiluongo ni Mining Act 2016. Koro kane serikal masani to gimachon notambwa ni nitie jomoko makunyo gik ma ibolo ne gikonowa ni mondo nyaka ne wabed e riwruok mondo ging'e ni to be gin gi ji adi matimo wach kunyo ni to gitime kuonde machalo gi mano. Koro wan kaka jo-Migori ne wachako ikore ne wabed e riwruok ma wafomo cooperatives, wafomo SACCOs. Bang' mano ne wawacho ni nyaka wafom gimiluongo ni association. And bedo kaka wacho ni Migori ema oyombo e Kenya mzima kuom the number of cooperatives. Sambo wuoyo kane wan gi close to 39 registered cooperatives man gi certificate. 39. And emo ongoza across the entire republic. Jogi Migori County mana kaka ing'eyo Migori County nigi sub counties aboro. Out of aboro ma nitie Migori gi almost mining timore in each and every sub county. Kendo mano wadakawo ni en gbeth ma Nyasaye omiyowa mondo okonywa kaka joma kunyo mula yo matindo tindo ka waparo mondo wabwaidh kwadhi mbele kanyo. Ka osewacho ni en gi close to around 38-39 registered cooperatives in each and every cooperative nitie numbers wan gi members. Moko dhi up to 40, moko dhi up to giluwore kama gin nikech ka wuoyo about the 39 or kata across the entire county. Koro mane kaka jo-Migori nitie to gimomora gi jo-Migori ni gin joma ong'eyo oyie rito chik mar kunyo mula. Ka okon gi ni tim kama to gimbe gibedo mondo gitik mondo koro kik giti tok chik mar kaka sirikal dwaro gi kaka piny dwaro. Manyiso ni mula ni koro achiel kuom mwandu ma bende nitiere county mano ma Migori nikech wacho ni sub county ma aboro mantiere county ma Migori duto te koro ikunye mula. To koro kanana kwaloso kutende kod aguch kungo mano mar Kenya Sovereign Wealth Fund ma bende nokadh kanyo chieng' tarik 8 mano mar dweni. In iwuon kaka jakom iwinjo yo machal nade? Iwinjo chik ni yo manade? Saron kunyo mula kata mining kaluwore gi sheria ok en gima obedo devolved. En gima pod en gi national government.
to kan gi national government mana kaka nakoni chon Migori ok en ni kunyo mula kende mantie. Migori en county ma ogwedhi, it's a blessed county. Wan ga agriculture, wan gi pur, wan gi rech, wan gi kunyo mula, gigi te timo rigore. Omiyo aluongo ni Migori en county ma Nyasaye ogwedhowa kabisa, kendo wagoyo erokamano. Kasewacho kamano, kaduogo e topic mantie, iluongo ni Sovereign Welfare Fund. Manyo obedo nyo kale gi chik ma rais nyo keteko ketarika apagachiel. Nene chintarika boro. Yeah, it was on 8th. Adwa wacho ni gima ne rais otimo okrach. Nikech piny kata kumora mora nyaka riemb gi sheria. To king'iyo kidefine wach mar Sovereign Welfare Fund ni, idhi yudo ka ok en mar kunyo mula wane kenda, winjo kisewache kanyo. Owa kuonde machalo kana mana kaka mafuta, owa gik machalo kaka budget surplus. Surplus en gima koro itiyo gi kata mana ni ng'iewo chumbi to itiyo kod ituone modong'. Owa kuonde mo privatization ni winjo ka timore kama koro inyalo wacho ni nyo wan gi kambi mar soga, Ginesoni soga. Wadwa mondo koro kik warane kaka sirikal, to wadwa ni mondo koro wamiye Saron mondo koro rane, mondo wang'i ane ohala manyalo yudore gini. Koro gini abro narogo down, abro duoke piny mondo awuoye wach mula. Mula en gima ka ing'iyo sani piny mangima ok Kenya kende, mula en gima nyalo dongo economy mar piny kata mar kumora mora. Koro mokwongo awacho ni rais nyo timo gima ber, en mani kuma nyo wawinjogo kaka wan jokuny mula. Wan gi slogan moro mawacho ni nothing about us without us. Nowinjo bed ni seche ma decision machalo kama bedo made, to wan kaka stakeholders, wan kaka players, wabedo on the table, mambo wagolo views magwa. Adwa koni Sharon, ok en Migori kende. Sani mining e Kenya ka, ochakore from site level. Site level, what do I mean? Awulo ni samnitie kama jo madonje bugo piny, kech mining opog didek. Nitie extraction mitimo, yani kunyo mitimo e bwo piny, itimo piny. En chuno ni joma tek, chone wawacho ni joma chwe nyaka time nikech en tich motegno, lakini nitie amor nikech kata jiri machalo kaka un donjo. Wadonjo. Koro mano is a plus. Number 2, stage number 2 en processing. Processing kuro gigo en otimore e wilo, osia gine kocha imoye. Mar adek en uso kiwache gi dholuo. Koro ibiro yudo ka samoro gima wan wanyalo timo sani, nitie gima kaka ng'ama ne nyalo dhi piny kucho ma dhi kuny, ang'eyo ma samoro in ng'ama obedo ka ikia. Koro mae miyo wacho ni kupo ni ber sama iloso gimoro amora sheria mouswa, nyaka wambe winjo bed ni wagolo views. Ok ni wawinjo ni gini ne wabunge okale, kata joma chalo kama mar rais osedhi timre nade. And adwa koni mane gima sani watimo. Wagombo ni gimoro amora to nikech wan ema wang'e kuma wuoche diwa. Makoro nokochok pacho mane seyo mabende untiere godo kaluwore